bunge mar Senate ma thuon wach nitiere. Standing orders manyien mano 6th edition aparo ni 65 oleronwa weche moko kanyo masanja ahinya. Mano mar National Assembly. National Assembly. O mano National Assembly. Senate ka makoro iluongo ni House of Trial. Ema koro chuny wach mar gijini kore dhi yala ahinya. Quasi judicial. Ingeni wacho ni en quasi judicial mokwongo. To mar ariyo iwacho ni National Assembly is the initiating house. Chala County Assembly. Gine magibuko wach ni. Manyiso ni motion ichako e County Assembly. Mana kaka ineno nje wasebet ka kitimo mar governor kata deputy governor. Koro mae be impeachment ochakre e National Assembly. Koro gima Senate biro timo iluongo ni to uphold impeachment. Manyiso ni gibro seek to substantiate charges apaga chiel moket kuom Rigathi gi. Koro gibro ng'iyo achiel kachiel nikech ka National Assembly kinyo setiekre go to speaker bro timo correspondence gi speaker ma Senate. To nyiso speaker ma Senate ni koro wan odwa ka wachni wasetieko mae motion manobiro, mae charges, mae affidavit, mae documents, gimora amora mar kes ni ema. Koro Senate be speaker koseyudo to biro dhi koro communicate Senate. Koro gibro winjre ni to procedure gibro timo na nikech ing'eni sponsor ja Kibwezi West cha. De nyaka biye Senate. Keche ne wuon wach. Nyako biye Senate mondo ler ne jo Senate gimano omiyo timang'o obiro gi motion. Nyako kel evidence ne mo substantiate evidence ne ni before Senate. Emomi neno mana kaka pile neno ga mar county timre mar governors kata deputy governors nyaka gibi gi ket odiochieng mi yiene japiny mondo kel views. Gibro yiene parties mondo share or submit gi cross examination mago bro timre te Senate. Koka koro wach mar koro trial bro chakore ma obro bedo nyaka gi cross examination nyaka mar witnesses jomokelo evidence replies mag the accused lawyers ne ineno kosebedo gi battery of lawyers makadho 20. Koro mae gik ma bro timre Senate kachacha. Koro Senate kae be ka weche gi odhite magi wacho ni koro wadwa vote kata achiel ting'eni mae gima be onego japiny ong'e ni mae ok en gima tachon counties. Manyiso ni ok senators 47 mabro go kura. Gin senators 67, 2/3 mar senators. Manyiso ni wang' ni ma en tich ma senators timo te magi moro mwinjo ga ni by delegation cha wang' ni onge. Koro rigiji kotemo mar National Assembly motame yudo ji 117 nyaka koro ringo dhie Senate mondo make sure ni 2/3 mar Senate nok gitimang'owa ok giyudo. Nikech koro mano to ka giyudo ma Senate be koro kwete oko to koro speaker mar Senate ndiko ne president onyiso president ni wan koro wasegwedho deputy ni oko. Koro president be koyudo communication to nyiso chief justice ka keso kodhi e court to koro kanyo mibro yiene mondo koro timang'o oyier ng'ama chielo. Temo mineno ka sani neno ka wuoyo sebet mang'eny neno kata kawuono gokinyi kata jo Baluya bok nindi gisegolo statement giwacho mabe ni Mudavadi makoro gineno ko oromogo. Joluo kae bok nindi awinjo ka Wandai Bero nyinge koro wuotho kanyo ni Wandai Be oromoga aroma. Mount Kenya be neno ka nitiere Professor Kithure Kindiki miwacho ni chiemo no wuok e dhoge. To jok moko be wacho ni Mutahi Kagwe nikech en bo wuok Nyeri ka gino wa Nyeri to mondo timang'o manyiso ni gini koro be yuare east gi west. Nitie jok moko mabe wacho ni gino ter coast mondo gol nikech king'iyo kaka jo Mrima wuoyo neri gi jo wacho mabe ni musiguse Mrima. Ting'eni koro sani gi impeachment ni ogusa Mrima manyiso ni Mlima osetimang'owa osedhi. Koro ka Mlima osedhi kara koro nyaka imany koro ng'ama chielo ma koro nyalo keto machiegni. Koro yudo ka magi be gin siasa magore. But aparo ni koro gima koro nego wa focus on nikech kiny ka National Assembly osetieko. Yes. Wach maduong' koro nitiere Senate. To Senate makoro tije ni nie wigi kabisa. Maparo ni kanye makoro jakenya nego ng'i maber ni to kae senators bro guro rigiji koso gine makoro gibro wacho ni gin self consciousness. Erokamano Ken